tende barabara onge wawe wuoyo ji ariyo ng'adi kori winja bende isechiwo point ni maber 2032 onge ajioso lakini kaso soweto maguru mas iwe kene rumar we dwokore we wuatie kibasi chaki penji na Onyango Japolo mano ni kare samora en supporter mar the current regime kata nan chief supporter mar current regime but kaluore ni delivery gik mitimo kwane koro kwanya rito nyithiwa thatho nyaka 2032 buk moro ntiere mar Esther pani en Esther ngwen parga ngwen Modikaya kono Esther ni koke konyo wasani to kike pani brotony nikech ine od ruoth piny dwaro piny ywak piny dwaro jatelo manyalo konyogi ta an asetokora oko okayierra kenda ka gineno ni okanyal to giweya giyiero ng'ama chielo lakini gima ng'eyo sani ni Migori dwaro jatelo nikech chon nyocha ji ne pasueda kenda ambe na yie ni it was too early to higa chielo kalo okwane dalili higa mar ariyo kalo okwane dalili higa mar adek okalo onge dalili koro wachako mar ang'wen koro warita nyaka 2032 ka jomoko to dhi mbele nikech Onyango gini to winjo maber sani joma winjo maber winja to joma winjo marach to gi joma dwaro dongruok odwara then wabiro pimo gini to joma winjo ni status quo dong to gi mok dwar ginadi to jidhi mana mbele ekwe be gini onge wadui gini en mana piem na ncha wacho kamoro ni en contest en mana ni wang'eyo ni nitie telo manobedo before nitiere mobedo sani to kata bang'e nitie ng'ama dhi timore nade ng'ama dhi bedo to gima miyo ng'ato dok e ofis en kako tiyo omiyo ji account for pesa manomiye tij ng'ato e system mar yiero mar piny Kenya ne onego bed ni ing'iyo kuom higni maromadi higni 5 gimitimo ne ng'ato assessment no wan gi gimiluongo ni continuous assessment test en ni higa ka higa kosemiyi pesa ting'eyo ni itiyo kode nade higa ka higa itiyo kode nade higa mokwongo wanyalo ng'wononi nikech samoro pok ni bedo governor school mitero ji ma ng'ato bed governor be onge koro iyudo ko ofis pod ni galagala to mar ariyo koro onego bed ni isebede kom gi siendani ji chako neno matunda mar komi mar adek ni to koro ji onego wach ni ang'ane ing'eni mar adek ka koro ji wacho ni ng'ani waduoko kata ok waduoki erokamano Maramogi hello oyawre Zip mo jatelo pache ler kabisa makobire studio kanyo to ke nyalo deyo nwade zip na nikech jatelo na wacho maber kuuso weche mag devolution mar pesa mar MPS. Ang'o mamone dira pesa no kobi kaka CDF tan